Ramogi TV. Kwa kanyo ni familia mar jariemb apiko ma jahigni 32 mayande onegi gi jonjore moko e dalane mani Lala e kaunti ma Homa Bay. Koro bandho ratiro mare. Familia no ywak ne obila ni otim nonro mapiyo mondo giyud ler kapok giiko ringre jagono. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, jomaundugo bende ne oweyo ka orocho ratiro mar nyathine manyako. Edala Joseph Nyambok maneno jariemb apiko e boma ma Homa Bay lit kod kuyo kwako chuny anyuola kod wedene kaluwore gi ndek makoch mane jomaundu ma ok ong'eyo timo ne chuny otieno monj ma bende nyaka sani pok ong'e gimomiyo ne jomaundu go eko timo. Menode Violet Adhiambo ni kod kuyo kendo piny ochame gi nyathine matin ka oting'o ka ochiwo ler ewi kaka jomaundu go ne omojo wuon par jadalagi manitie gweng' malala kendo weye kod hinyruok mane okelo thone ka nyathigi manyako bende jomaundu go ne orocho ratiche. Koro kaka ne gibiro to an apoyogi e ot to nok ang'eyo koro an ka nanindo to nabuok to kachiew to ayudo kotimo remo to ging'isa nalokra kang'iyo kocha kik ang'igi. To kaso jaoda nochungo malo dwani mondo ofwar gimoro mondo ogogigo to ne gigo toke to nindo piny. Kosenindo piny to gima ne gidwaro ne gidwaro pin mar M-Pesa. Koro ne gisegoye ma wiye orokni ma pin mar M-Pesa nokia. Kono gini to giwacho ni yawa wano biro madwaro pin mar M-Pesa. Koro kaneno kama to an gieta kang'iyo kocha to gidhire to gore piny to lware e dier ot. Koro dwaro pin mar M-Pesa to kia. Koro giriwo wiye gi korot. To wacho ni yawa winya yawa karu biro unega natim ang'o. Familia no ywak ni nyaka nene guodgi e yo magalagala onge lipot malong'o magiseyudo ka owuok kuom obila mondo giyud ratich wuodgi no e seche ma koro gidhi nyime giloso chenro mar iko mare. Opogi duo kaka ne gibiro kae to gech gibiro ka ne gimondowa ni gibiro chieng'no to ne gibiro mana kinyne. Rana mana ka gikawo remo manodong' diero lakini pok awinjo gimoro amora nyaka ne gidhi. Giotim ka jaode nitie ka nyithinde nitie. Kendo nyithindo mapod tindo, nyithindo mapod nigi ndalo makiny en buok maduong' ahinya. Omiyo ne wagombo ni kanyalore polis ka otudore gi information moro amora ma giniyudi wayude ratiro marwa. Jakom joriemb apiko e kaunti ma Homa Bay Kendede okwedo malit mokalo nek mar japiko no. Astumu wachni kendo awacho ne jowa ma japiko ni nyaka gibed very careful and gi make sure ni sama police timo investigation gin bende gitim nikech gin ema giting'o ji mang'eny. Gin ema gitudore gi ji mang'eny. Ruoth malwora no Joshua Ochogo okone lipoti wi nek mar joapiko no ne gisetero ne obila kendo sani koro nonro dhi nyime e wach nek makoch no. Notere report ka police kendo police nosedhi e scene kendo nonro dhi mbele. Sani koro dhi jumbe ariyo nyaka negi Joseph e yo magalagala e ode kaendi ka chenro mar ike dhi nyime seche ma familia mare kachiel kod anyuonde bandho ratich wuodgi ka gidwani mondo obila orotumo nonro kendo giyangi jogo manotimo nek makochni. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.